nyaka giko. Kawachako eni jopiny ma midhiero mar pii oula osemonjo medo kwayo piny owacho mondo med kwan kony magichiwo mondo geng' midhiero mamoko kamoting'o tuoche manyalo gore kuomgi e kuonde ma gijotie. Ma itimore e seche ma piny owacho yango ni seche 24 mokadho. Pii oula osekawo ngima ji 16 ka familia 92,432 osedaro e miechegi. George Bati mioler. Kaka yor duoko chuny joma oseyudo midhiero mikelo kod pii oula, piny owacho dhi nyime gi chwalo kony ne joma pii oula osekelo negi midhiero. E kaunti ma Isiolo jolweny ma KDF dhi nyime chwalo chiemb kony ka gitiyo kod ndeke ma kalapapla kaluwore kod kethruok mag apeyni e gwenge makono. We are lifting food for households which is for the Dutch Basa. We are lifting for 626 households. For Iresaboru, we are lifting for 500 households. That is food. And for Alango, we are lifting 175. People have really suffered, but today, by the evening, I think they'll be happy. The drugs, and also we have drugs, we have antibiotics, we have painkillers, we have all items which are needed for emergency. I think going forward, we are going to rescue our people today. Kaluwore ni familia 4,000 midhiero mar pii oula osemonje kaunti ma Marsabit. Piny owacho mar kaunti no lando ni giseketo tenge $157 mar jolo joma midhiero mar pii oula omonjo. Jalup gavana mar kaunti no Solomon Gubo okoni ma en achiel kuom okenge mag reso joma oyudo midhiero ma ikelo kod koth ma medo chwe pacho ka. Bado mvua iko na mvua ikiendelea kunyesha athari inaendelea kuongezeka. Kwa hivyo tumesema katika mazungumzo yetu kwamba tukiendelea kupata athari zingine tuongezee katika hii ripoti kabla ili tuweze kukava kila mahali. Magi timore kinde ma joma pii oula osedaro e miere kaunti ma Tana River medore kendo gidwaro mondo med konygi bang' wito mwandugi e pii oula. Ombi langu ni kwamba hao wenzangu ambao wamekosa pia nao wajumuike na kile ambacho kimekuja na wao wapate msaada angalau. Tumeongezea nyumba zingine 500 ambazo siku ya leo baadhi ya hizo tumeweza kuwapatia vitu ambazo zitawasaidia kwa muda huu ambao wamefuruka imebidi watoke manyumbani mwao. Gikoni nyaka gia sani kwan mag joma midhiech pii oula osemonjo medore kar jot ma Kongolola kendo ni mine kod nyithindo nyalo gamo tuoche ma ikelo kod pii mochido poni okenge makare okoketi. Sisi wa mama na watoto wetu anga mtuangalie kwa misaada, muzidi kutuangalia. E kinde ma jopiny ma pii oula oserocho chenro magi medo kwayo kony, sirikal bende medo singo kenge mag neno ni ogeng' masiche mamoko ma inyalo kel kod koth machwe gwenge mopogore opogore pacho ka. George Bati, Ramogi TV.